ketho quality mar education nikech ibiro wach ni to jo Kenya gin ang'ena jok makwalo piny. Luoro nitie ni poni piny owacho ok oketo ikruok makare somo mar jopuonjre mag junior school nyalo gore e lwanda. Ma kalura gi riwruok mar Kupet makoro yango ni somo mag grade mar 7 ne ok obedo makare kata bed ni jopuonjre dhi e grade mar 8 sani. Kaka Judith Omondi lero, Kupet koro dwaro mondo mi piny owacho ores somb jopuonjrego. Chenro mag junior school goyo kang manyien kendo skundego rwako klese 2 chak higa manyien ma grade mar 7 kod grade mar 8. Kata kamano, riwruok mar jopuonj mar Kupet koni kaluwore gi midhiero mane obedo ne jopuonjre mag grade mar 7, sombgi nyalo rumbore piny poni piny owacho medo nindo e itgi. Ka otelnegi kod jagoro margi maduong' Akelo Misori, Kupet koni giseyudo lipode ma ok tin mar jopuonj junior school makoni lwasi margi mar tich ok osebedo maber, ahinya to midhiero ma giyudo koa kuom jopuonj madongo ma otelonegi e skundego, gino ma oseketogi kama tek e kinde tich. Tiyudo ka jo ASS goendo wacho ni ok gimor gi lwasi mar telo ma gin go e kundego nikech iyudo ka jok moko oluor ni gin tie kanyo, gima kisungu wacho ni inferiority complex. Koro maendi bende o affect somo mar nyithindo nikech koro ed teacher kata jatend jopuonj goendo ok nyal chiwo direction to any supervisor ne jopuonjgo. Koro wachalo gima watimo gimiluongo ni experiment gi nyithindo. Misori koni moko kuom skunde ne ok omi jopuonj mag somo ma owinjore e higa achiel mangima, nitie somo ma ok jopuonjre osomo kaka owinjore. Onge infrastructure, laboratories onge. Kata be ni oseng'ad subject oduogo na line learning areas. Iyudo ka sikunde moko gin mana gi jopuonj science lilo, to ginyal puonjo languages to kata gi social sciences. Kwa dhi mbele to nyaka koro wapar matut, kik minister ninde ite kendo kata mondo office mar matimo budget bedo ninde itgi, nyaka gi pesa somo ok en gima weche yot. Ka koro gidwaro mondo mokwongo ka junior school go kang mar donje grade mar 8, jopuonj 40,000 mane ondiki e yor orak omi tije ma ongirore ka pod piny owacho manyo yore mag reso somb jopuonjre go kapok odeko. Onge kaka inyalo keto jopuonj gorak mar higa tichulo gi pesa machien ne nus jok ma be gipuonjogo. Mano nyiso ni wan okwan jok ma sensitive ne piny gi economy. Tax mar housing levy tikaw kuomgi, NSSF tikaw kuomgi, to ok ginyal contribute pension nango to gimbe gin mana Kenyans. Somo mag junior school owinjo donji e grade mar 8 higa manyien, mak mana ni piny owacho pok ochako lero yore magikorego e rwako jopuonjrego kod mamoko madonjo e grade mar 7. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi.